Erokamano ahinya machiegni e chendone mar Wuod Geno kendo koro dhi nyime. Owinjo miwer mamit ahinya bende koro rwako Edison Max Junior Kogai. Mar kata Max Kogai Junior wachni wageno rie. Erokamano ahinya Max Kogai bende ka bende omiyo wer mamit ahinya e yono makar ahinya wacho ni en e gwenge mag Sukari Industry ema bende e kite mara bende dhi nyime. Erokamano ahinya rwakne machiegni kidieny mar lesson kaka asenyisi ne wan kaka jayalo Dickson Odiwuor bende wadhi ng'iyo godo on wach ma jumani. Chung mar dwaro malang mane wach medo da miyo kawuono bang' ka joma kadho bende nwa ng'iyo kode kae wach mane medo ahinya wach mar yweyo mar Sabato ote mag no aneno kendo ne gwedho ji ahinya. Kata kamano kapok wachako ne wayud alam pod ok ne kamano Jehova Nyasaye okinyi masani kendo Sabato machielo mondo miyo ngima mondo wawuo gi jogi kokadho e Lolwe TV Roma Lima Lero Telo nyaka watieki nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy day and happy Sabbath and good news. Machiegni ahinya jayalo. Erokamano. Juma mokalo nang'iyo wach mar yweyo mar Sabato. Kendo sani wada ng'iyo chuny mar dwaro malang. Ok ang'e ni chiew nade kiche ma bende intiere ang'e ni in kiche. Wantiere kiche Sian SDA Church. Mano Kisumu. Mano Kisumu kae. Wan kod jayalo endi Odede Moka Chigure. Jalo Charles Dile to entiere kamoro ni Uholo. Ogenya. Erokamano ahinya. Notieki kiche ne kawuono. Kamano. Wang'e ne chuny mar dwaro malang. Kwa ng'iyo kanyo buk ma bende nomiwa mar Jo-Korintho mokwongo wesne 10 wesne 6 to nikech jumani bende wadhi wach kata bende puonj wadhi ng'iyo buk mar Jo-Korintho, tim Jo-Lawi, Johana, Jo-Ibrania kaachiel to kod Zaburi. Buk ma bende omiwa no ma en Jo-Korintho mokwongo 10:6 wacho ni gigo duto te notimore mondo bednwa ranyisi ni mondo wan kik wagomb gik maricho kaka ne gigombo. Jalo mane wacho bende kore nyiso kanyo. Kendo ka jandiko ne nyiso about wach mar museum moro wacho ni kar neno gik machon molos gi lwedo miluongo ni The Queen's Museum ma yudore boma New York kocha piny Amerika. E boma ma oting'o gik mathothie moloyo molos gi lwedo e piny mangima kendo oting'o kit udi duto te mayudore e boma New York. Kendo nomiwa pimo kae mar show 1 to 1200 kendo pim no kanyo wacho ni nokwongo tiek gedo no higa mar 1964 ka tiyo gi jogedo molony maromo 100 mano yudo osetiyo kanyo molo higni 3 eka mondo ne gitiek tijno. Nosechako chore malo higni mar 1990 to kata kamano ne pod onyis kaka boma no biro chalo higa mar to pod ok onyis kaka boma no biro chalo higa mar 2021 mabende watiere. En gima iwuoro ahinya ka onyiso machalre ahinya gino mokawe kuome. Kata kamano gikone pod en mana macha gima nokopi manyiso mahie mochung'ne gimoro maduong' matut kendo gino machalre ahinya moloyo mochweno owuon. Mano nyiso kuom kaka gik ma ikopo kuom gik moko chalo. Mano e wach mar adiera. Ok gin gigo hie to kata kamano gitimo tich machalre mana kaka ranyisi mahie chalo. Gimokaw no konyowa mondo wahinge kaka hie chalo to kata kamano ok nyal kawo kare gi hie. Kata kamano en kanyo mondo koro kony ji mondo winj tiend gima hie en e gol magidudu jalo kae chuny mar dwaro malang. To mano bende gigo duto te notimore mondo bednwa ranyisi ni mondo wan kik wagomb gik maricho kaka ne gigombo. Kang'e ni kod soni wuoyo wanyalo lero ne jari to soni wuoyo jomage ma bende ne gombo gin tang'o ma bende wadhi puonjore jumani. Erokamano ahinya jo neno mar Lolwe TV. Wantiere puonj mar 11 mana ka japuonj osewacho. Kendo wanono chuny mar dwaro malang. Chuny mar dwaro malang ni nochando nyithi Israel kendo nomonogi donjo e piny manosingi. Nokelo gi chandruok ahinya kendo jo-Israel notimo gik madongo malich miwuoro. Ne e thuolo ma Musa odwa deko matin e thim ka Musa nodhi mondo okaw chike mag Nyasaye to jogi noloso Nyasaye magineno kod wang' mak mana mondo gilame. Omiyo mano nomiyo gitimo richo maduong' kendo ni richo makwero kabisa. Musa nonjawni mano mokwongo mantiere iye kanyo. Jandiko chako wacho ni malang' omiyo Sabato bende okriti. Sabato manyiso okriti. Omiyo wadwa ng'iyo kaka ng'ato nyalo bedo kod chuny mar dwaro malang' asto sembe ipimo gi nyamin. Sembe ipimo kod nyamin. Mano omiyo ka isomo first paragraph to nitiere gedo moro manigero. To king'iyo gedo ni to nitie kama nokope
kongi kama ne kope to ne kata doko jogo no sakaw ndalo mathoth maromo nade to pod en mana macha ngison pachgi to ne mana gidwaro mondo gigol the same ngono gima ne gineno kama ne igole paro. Omiyo wabro nono weche madongo ahinya kendo isomo buk ma Jo-Korintho mokwongo 10:6 gigo duto notimore mondo bed ranyisi mondo wan kik wagombi gik maricho kaka ne gisegombo. Nyiso niya ni chuny mar gombo malang' nokelo chandruok chien, koro miyo jawinjo masani kata janeno kik bed kod chunyno. Mar ariyo, ni mano nyiso kuom ka gik ma ikopo kuom gik moko chalo. Mano en wach madiera ni ok gin gigo hie, to kata kamano gitimo tich machalre mana kaka ranyisi ma hie bende chalo. Gima kwano konyowa mondo wahi kaka ma hie chalo, kata kamano ok onyal kawo karang'ono kar hie. Omiyo wabro nono kido moko mwakopo kuom nyithi Israel, mwakopo kuom tieng' mane okadho chien, kata doko ni wan wawegi ne waonge kanyo. To nitiere gik moko ma wachalo jok mogo Misri. Nitie kido moko ng'ato nyalo wuok Misri to pod en kod kido mag Misri gi koni. Koro wabro nono gi achiel kachiel. Wach mogik en niya, ndiko wuon opong' kod gik moko mochung' ni gik mahie, moriwo kaachiel gik mitimo kod gik ma nolosi, kod giduto gisiemo mana picha maduong' gik matimore ang'ono e polo. Koro wabro nono gik moko matimre e polo kod gik moko matimre e piny. Wabro nono nyarombo kaka nitiyo kod nyarombo, wabro neno ng'ama okawo kar nyarombo. Wabro nono achiel kachiel puonjero kamana. Mana gima wada compare, mana kaka story obedi winjo. Kane compare ot mane nitie Queen's Museum ma New York cha, to kod mabende koro mane gero. Obatise kuom Musa. Mae wach mabende wachako godo chak tiche. Kendo iwacho ni Jo-Korintho kisomo mokwongo na par, chakre 1 nyaka 11. Kendo nitie gima Paulo wuoye kanyo mabende koro loso. Inyiso kanyo ka somo kendo manya some mabathe moko wacho ni iwacho ni bedo buo bor polo kendo ng'ado nam kamano ema ne okwan ka batiso mane omiyo giduto gibedo achiel gi Musa. Giduto ne gichamo chiemo achiel mar chuny, kendo ne gimodho pi achiel mar chuny, nikech ne gimodho e lwanda mar chuny mane wuotho kode. Lwanda no ne Kristo wuon. Mano kisomo wesne 2 nyaka 4 kanyo, to pod inyalo somo kendo nyaka 11. Kendo ka jayalo gima nochako miwa kanyo nyiso ni e dho Greek wach motigo e Jo-Korintho mokwongo 10:6 wacho ni giduto notimore mondo bed ranyisi. Mana moro wasomo cha momiwa chaye iwacho ni dho Jo-Greek motigo e Jo-Korintho nogono mabende yudore e yo machal kamano nyaka e wesne 10:11 ne wacho ni gigo duto notimore negi kaka ranyisi, kendo nondiki ni mondo watang' wan mwadak e ndalo ma piny rumo ni. Nyiso ni Kofariso no bende koro ne wacho ni ing'iyo chande. Koro wacho ni gini ma oloki ni kaka ranyisi e kuonde mathoth notiye kode e loko ma dho wagunda ni typos. Dho wagunda wach motigo ni type ni kod kuku mar koa kuom jo-dho Greek gi maket kata mane godo kaka ranyisi. Ok en gino hie, to kata kamano gik mathoth kata ranyisi man kuome yudore kuom gima hie. En mana gima olosi machal gima chielo no. Jalo obatise kuom Musa. Moma bende ne wakanyo kendo winjo gima ne Paulo dwaro mondo nyis jogo mabende nosomo Jo-Korintho. Yes. Ero kamano nyenje puonjo. Wach maduong' iye kae en obatise kuom Musa. Ng'ato nyalo penjo kara batiso nochakre karang'o. Yes. Ne waneno chien kanyo, to waneno ni nitiere kido moro, to kido no nitiere hie kodo ranyisi. Koro hie en gima practical kaka seche moko mesa mwatiyo go mae hie. Asto nitiere kido ma ng'ato kuongo goro, men gima ogoro kod kalam manyiso gima idwaro losi. Matango ni mae gima dwaro losi. Mae gini jogoro ong'eyo kata mana engineers ong'eyo. Okuogo gore e gine, ikuogo gore kata mana paper, kata mana book. Asto bang'e asto koro hie kabiro. Koro japuonji wacho wach mangima e buk mar Jo-Korintho mokwongo 10:1. To wacho ni bedo e bo polo no kendo ng'ado nam kamano ema nokwan ka batiso. Yes. Winji, batiso ma kawuono itimo en batiso mar nyumo ng'ate pi mang'eny. Mano miyo Yesu no batisi e river Jordan. Nen batiso moken kieo mangiso ng'ato X. Ing'ene kawuono itimo X e wi ng'ato, asing'ise ni mano batiso. To ng'ato kogoni X kama, ng'ano ng'isi ni dhie polo kose dhie mach. Ng'iso ni ng'ano sakori ni iti dhie Jehannam. To Yesu no batisi e river Jordan e pi mang'eny. Batiso no nen poro tho kaachiel kod ngima. Mano mokwongo. Ng'iso ni batiso is to immerse.
en mar nyumo e pi mathoth asto gole ka koro ngima. Ngiso niya otho kod tim mamono asto chiel kod tim mangima. Mano nitiere iye kanyo. Mano miyo e buk ma Jo-Korintho batiso mane Musa timo ne ranyisi yie madhi timre kendo matimre kawuono ma Yesu wuon nobiro go mondo timi. Jandiko chako wach machielo. Wach machielo. Paulo paronwa gik mane joma nokuongonwa nokadhe mondo ka ginwang' thuolo mar donjo e piny mane osingi. Mano mokwongo. Wach mar ariyo, giduto nobatisgi e ngima mar bedo thuolo mar wuok e misumba, e tich mar misumba mane otweyogi. Nobatisgi mondo giwuog e misumba, mano mondo gibed thuolo. Mana kaka ne gin wasumbni e piny ma Misri kuom higni mathoth, Nyasaye ne dwaro mondo batisgi mondo giwuogi e tich mar misumba mondo gibed thuolo. Mano nitiere iye kanyo. Jandiko chako wacho wach moro niya, kama Nyasaye nonyise Musa mondo oger sanctuary e thim kaluwore kod kido kod tipo ka ohingo mano kido mane Nyasaye biro nyiso ei God. Wach maduong' en ni sanctuary manie piny ka kod gige duto kaachiel gik metime gin ranyisi, kido, tipo ma gik moko manie polo ka Yesu ma en jadolowa maduong' e sanctuary manie polo. Ngiso ni gik ma itimo kaka sanctuary mar piny mane timre e wang' chieng' ka kendo mane Musa oloso ne ranyisi mar sanctuary maduong' ma Yesu mantiere e polo, kendo tich ma Yesu timo kanyo en mar sayonwa wuoro mana kaka jadolo ne dhi kamaler mar kamaler mondo opuodh dhano kuom richo ka oter chiaye kaka gir misango, koter chiaye kaka gir puodho richo. Mano mar ariyo. Wach mogik mantiere e iye kae mondo atieki en niya, ne giyudo chiemo, to chiemo ne giyudo ne chiemo mar chuny. Mano mokwongo. Ne ginwang'o pi mane giyudo ne pi mar ngima. Ne ginwang'o kuon mane giyudo ne kuon mo kuom Yesu. Ngiso niya nokeno kuon ma literal mechamoni. Luanda noting'o pi, to pi mane oting'o ne ni Yesu. Kendo ne ranyisi mar Yesu. Omiyo Yesu kobiro to Yesu wacho ni an kuon mar ngima. Yesu wacho ni an e pi ma kumodho to iri ok chak lowo kendo. Yesu wacho ni ka ng'ato biro ira to ng'atno nyaka bed kod chuny mangima. Japuonj kaka wabiro medo dhi nyime, wabiro fwenyo weche matut ahinya. Wach maduong' kabisa en batiso kuom Musa. En ni ya batiso nochakre chien kanyo ka gik mane gitimo ne ranyisi ma koro kawuono timo kawuono. Nisa orenga ahinya tielo mokwongo, kata kamano nyaka wang'e mae bende liso kod misengini jalo mang'o ma bende koro wadang'iyo gi dakika ma bende wantiere wadhi tielo mar ariyo. Erokamano ahinya. Johana koneno jal moro to wacho ni macha e nyarombo Nyasaye magolo kit richo duto mag ang'ono mag piny. Omiyo Johana 1:29 wacho ni jal cha nyarombo Nyasaye magolo richo mar piny. Mano mokwongo. Koro warruok ok obiro kuom gima tow kaka fedha kata dhahabu. Kaluwore kod buk mar Petro mokwongo 1:18 kod 21. Warruok obiro ok kuom gik matop kaka rombo ne to, ok kuom gik matom kaka fedha ne to. Warruok is for individual. Mawacho niya ayie Yesu yie mondo tim nade mondo war. Omiyo leswa kod misengini mane timo ne gin mar ranyisi mar gik moko ma kawuono timo yie. Wach mogik, achiel kuom gik momakore kod leswa mathoth ne en remo kod chwero kod kiro remo. Mane en gimoro manyeno ka gima kwero kata gima ne lich miwuoro ka ng'ato ong'olo rombo asto kao gine mar rombo, remo mar rombo to kire sisni. Ne en gimoro maneno ka gima kwero, to kata kamano polo nosekete kamano mondo dhano nwang'o warruok nikech ng'ata mane oker remo no e sisi mare dhood no ne bedo dhoot mowal Nyasaye. Erokamano ahinya. Tieko kamed kanyo ni omiyo remo en gima duong' ahinya e chenro mar puodho richo. En e yo ma wan ma joricho inyalo ketnwa go kare kendo gi Nyasaye maler. Gima waneno gi misengini gi kare en ni gin mana ranyisi tipo mar tho Kristo kod lichne nikech wan. Ogamo yweyo oduogo okwanye gi kanyo ka wadhi ng'ene ranyisi mar yweyo to en mana kidieny mar leso mbigi ni chenro mar wuodh geno oduogo kendo bang' thuolo machuok. Erokamano ahinya kendo wasegamo yweyo Kisesa SDA kwaya owero kanyo Yerusalemu kano wadhi yweyo kendo koro waduogo ka wadhi nyime kae. Wan gi jalo Dickson Oduor mar Kachok SDA sani kiche ma entie odiochieng' ma kawuono SDA bende mana Kisumu kae. Omiyo koro mondo iwinj injili mathoth ahinya kendo wang'iyo wach mamit ahinya, chuny mar dwaro malang'. Wawuok e odiochieng' mar Tich Ariyo kwa wang'iyo liswa kod misengini wayudo ni kare remo mar Yesu Kristo ema bende tema ng'o
iwacho ni tipo mar tho Kristo kod tichne, nikech wan gimone en gimiseng ni kare en gin mana ranyisi kaachiel kod tipo mar tho Kristo. Nyalo owuok kanyo ka gipuonyo mit ahinya. Wang'eyo kod ranyisi mar yweyo. Ranyisi mopogore kod ranyisi mane waseneno, paro mar ranyisi kata tipo kod gik maket nyalo winjore maber ahinya kuom paro ma Biblos ni godo kuom yweyo bende. Mondo mi wane wachni, wadhi mo manyien e kitabu mar Jo-Ibrania. Ranyisi mar yweyo. Ni wasewacho ni ranyisi tipo. Ranyisi in bracket tipo. Koro nyisi tipo mar yweyo. Koro ka na ng'e ni lesson mobed wang'eyo mwatieko dwe en yweyo kuom Kristo. Koro yweyo ang'o ma wang'eyo ka jayalo. Apuonju erokamano ahinya joneno mar Lolo TV wiki ka pod ne kiyawo TV mari to wane tich adek ranyisi mar yweyo. Jandiko owacho wach mangima kabisa nikech Jo-Ibrania wabro donde achiel kachiel kuon tich agwede gi tich ang'wen kod tich abich wadhi donde achiel kachiel. Ahinya to Jo-Ibrania 4 wesni achiel nyaka 11. To yiena mondo asom Jo-Ibrania 4 wesni 3 mowacho wach mangima niya. To wan mwaseyie koro wadonjo kama Nyasaye nitie mondo waywe kode. Nyasaye wacho e muma niya, mirima nomaka miya kumrani ok gidonj kama antie mondo giywe koda. Owacho kamano kata obedo ni tije ne oserumo chakre ndalo mane otieko chwe piny. Nitie wach mangima e iye kanyo mawacho ni wanyalo donjo e yweyo mana ka wayie. Yes. Nyiso ni yweyo ok wanyalo donjo kok wayie. Onge ng'ama nyalo donjo e yweyo ma Nyasaye kok odwar. Be ok nyalo chune. Mano miyo polo ok chun ng'ato warruok. Warruok en ni yie kata dage. Omiyo ondiki buk mar Jeremia 21:8 mokadhe somo. Nitiere mana yore ariyo mokete ngima mar dhano. Achiel en yo madhi e ngima, to achiel en yo madhi kanye e tho. Koro gin mana yore ariyo. To yiero en mari, idhi e ngima kose idhi e tho. Koro jandiko wacho niya, wanyalo donjo e yweyo mana ka wayie. Ranyisi mar bedo jadiera ni Yesu kende. Yweyo makare en ranyisi ni wayie bedo jadiera ni Nyasaye. Kendo wayie bedo jadiera ni wabro mako chike mag Nyasaye. Mano wach mangima mantiere iye kanyo. Jandiko chako wach mangima kendo ni wadonjo kama Nyasaye nitie mondo waywe kode. Kara ka ng'ato nwang'o thuolo mar yie to donjo kama Nyasaye nitie mondo nwang' thuolo mar yweyo kode. Mano wach machielo. Wach mogik, kithor matimo kinda kod biro jadiera en wach maduong' ahinya ka. Kata bedo ni wuoyo kuom sabato mar ndalo mar 7 mar juma. Wach maduong' ma wesgi wuoye kuom adiera en luongo mondo joge Nyasaye obed jogo marito yie. Mano ohulo ni mondo mi ng'ato odong' ka en jadiera ni Ruoth Nyasaye kod Injili bende. Omiyo ranyisi mar yweyo en e thuolo ma ng'ato wuok kadhi e kalo odiochieng' mar Nyasaye meno odiochieng' mar sabato. En ranyisi no yie kuom Yesu, en ranyisi no yie kuom chwech, kendo ranyisi no yie kuom Nyasaye achiel manochwe piny kod polo. Omiyo ng'ata modagi yie kuom sabato mar Nyasaye, ng'atno kwero Yesu, to ok okwero Yesu kende, okwero jachwech manochwe piny kod polo. Omiyo jandiko ni wacho niya, ni ranyisi mar ywe en ni wayie mondo wabed kod Nyasaye e tipo mare. Wach mogik, oganda jo-Kristo mane nie kinde motelo moyie kuom fwenyruok mane Nyasaye otimo e ndalo motelo, kendo ne giyie ni Yesu Kristo ema ne en wuod Nyasaye, misango mane otim nikech richogi, kendo kuom yie kuom misango mare ne ginyalo yudo warruok kuom Yesu, kendo yweyo ma wayudo kuome. Omiyo wach mogik kabisa jokama, jogo mane oyie kuom Yesu ne nwang'o warruok, to jogo mane odagi kuom Yesu nok nyal nwang'o warruok nikech ne gidagi ywe kod Yesu. Erokamano. Nikech en gima koro en gima idwaro kidwaro ywe mar kaka nwachako. En gima idwaro wuon. Kendo jogi koro joma machon ema iwacho kanyo kitieko godo. Ne giyie nang'o? Ne en wuod Nyasaye, misango mane otim nikech richo kendo kuom yie kod misango mare ne ginyalo yudo warruok kuom Yesu, kendo yweyo ma wayudo kuome. Wach mamit ahinya kendo tieko mamit ahinya kanyo. Wang'eyo ni kik chunyu dog matek. Kwa somo Ibrania 4:4 nyaka 7 ka wachako kan. Wach ni mana kaka Muma wacho kamoro kuom ndalo mar 7 niya, Nyasaye noweyo tijene duto mi noyweyo chieng' mar 7.
To kaka waseneno, Muma wacho bende ni ok ginidony ngang' kama nitie mondo giywe koda. Mano nyiso malong'o ni nitiere jomoko ma oyienegi donjo kama Nyasaye nitie mondo giywe kode, to kata joma ne okwongo winjo wach maber ne otamore yie mi ok odonjo mondo ywe gi Nyasaye. Nyasaye oseketo kinde machielo miluongo ni kawuono. Owuoyo kuome Muma higni mang'eny achien, komiyo Daudi wacho niya, winjuru dwond Nyasaye kawuono, kik chunyu dog matek. Wach mamit ahinya kanyo. Japuonjo, jadiko owuok kuom wach moro mangima ni kawuono. Nyiso ni warruok ok en mar kiny. Mano miyo Farao kane ochoro warruok mare to wacho niya, lemna kiny mondo gwendegi owuogi. Nochwanyo chuny Musa. Ang'o momiyo nochwanyo Musa? Musa openje niya, osiepa, awinjo kiywak mondo wagol gwende, to penjo maduong' en niya, igombo mondo tim gini karang'o? To ni Farao dwoko niya, ni kiny emitimie emigolio gwende. To Musa nochwanyo kopenjo niya, ng'ano osechandre kuom ndalogi te gi gwendegi, to idwa golni gwende to pod ochwalo ni nyaka kiny. Jandiko wacho mangima jokama ni kawuono winjane Nyasaye noseketo kinde machielo miluongo ni kawuono. Owuoyo kuom Muma higni mang'eny achien, komiyo Daudi wacho niya, winjuru dwond Nyasaye kawuono, kik chunyu tim nade dok matek. Koro wabende ka watieko odiochieng' mar Tich Ang'wen, en niya, wawinjuru gimiluongo ni yweyo mar Nyasaye kawuono. Kik chunywa bende matek kuom mise moko mane wasebede, kod gik moko mane waseketo nwaluwo, kod dini mag anyuola maduonya noketo. To wawinj Nyasaye kang'ono kawuono. Wach mogik, kawuono kelo paro mar gima dwarore moruyore. Ma en kawuono ni kokiwinje to biro bedo too late, biro bedo maonge. Nikech jakama, wakikata kaka piny runo. Nyocha ne wantiere kiche ne dhi nyime chokruok. Tiwi joma nan pastor Puge otho. To pastor Puge tho to ka chokruok dhi nyime. Ngiso kaka ng'ato nyalo bedo chokruok to kiny pinyo kurune. Ok ong'ere. Koro miyo kawuono mne ng'ato winjo wa Nyasaye. Wach mogik, kawuono olo ne onge thuolo moro amora mane pod inyalo kethi. Akeli winjo. Kawuono dwaro mondo ochiw duoko kod ng'ado wach mapiyo ahinya ka wadhi Yesu. Iro kawuono. Wach mangima kabisa kawuono. Iwacho ni Paulo bende tiyo gi wach mar Semeron, ma en kawuono. Kendo jiwo kaka yweyo ma kamano ne ni kod nengo. Kamano bende Zaburi kisomo kanyo 95 kod 8 en siem kod kwayo ne jogo Nyasaye mondo kik onuo kit both mane kweregi otimo. Mano miyo gidonjo yweyo madiera mana e warruok ma Nyasaye chiwonwa. Kawuono. Wadwaro Nyasaye kawuono. Kik watim both mane kwere watimo. Ne warit kiny, ne watim ang'o. Erokamano. Kao boma mar polo. Iwacho ka jandiko chao kanyo ni kaka weche madongo ne timore moro ing'e wargi. Jobrania 4 nomedo nenore maler e kinde mane koro somo Jobrania 4:1. Joshua ne ok omiyo Jo-Israel yweyo kamano. Bende nikech Nyasaye ne ok en jamriambo, nyaka ne bedie yweyo. Yweyo noketi in kuose. Machielo mane koro odong' ne joge Nyasaye. Oganda ni ne ok oting'o mana Jo-Yahudi moyie kende, to noriwo kaachiel kod jogo duto te bende noyie kuom Yesu Kristo kaka jawar. Kao boma mar polo. Boma mar polo. Erokamano ahinya. Paro ni isomo Jobrania 4:8 to yiena mondo wachak wanuoye mondo jawinjo winje maler kabisa kuom data manok gi. Ni kadine ben Joshua semiyogo kar yweyo, to Nyasaye dako chako wuok kuom kinde machielo. Mano nyiso ni yweyo machalo gi yweyo mar chieng' Sabato pod nitie ma Jo-Nyasaye nyalo timo nade? Nyalo yudo. Jadiko owuoyo kao boma mar ang'ono mar polo. Jokama gombo mondo akoni ne thuolo ma Yesu tho, to nitiere gik mane Yesu othoge msalaba, kendo nitiere gik mane orume msalaba kanyo. Achiel kuom gik mane orume msalaba en chiwo chiaye ka gir mitimo go misango. Mano norumo kanyo. Mar ariyo, nek mane inego go ji e thuolo ma ng'ato ok rito Sabato no inegi instantly gi thuolo no. Mano norumo kanyo. Mar adek, nitiere chike moko mane othero chike 10. Mago norumo e thuolo ma Yesu timo nade? E thuolo ma Yesu tho. Omiyo nen mana wang' kar wang'. Mago norumo kanyo. To nitiere gimiluongo ni chike 10 mano mi Musa. Chike 10 mano mi Musa gi no kotimo nade? No kotiek gi. Gin ne gisiko
Mano omiyo kawuono ok inyalo kwalo ng'ato, ok inyalo kawo chi ng'ato. Omiyo mago nitiere nyaka kawuono minyalo yudi. Jawinjo kata janeno mar Lolo TV, yiena mondo som the second paragraph mar lesson asto mondo atieki. Ne kawo boma mar polo. Yweyo machalo mar Sabato pod nitie ni joge Nyasaye, kendo onyiso ni kit yweyo mar Nyasaye, kit yweyo no mar Nyasaye e Sabato mokwongo e sigand pinyni. Mano nyiso ni wanyalo weyo tijewa wawegi kendo geno kuom mar chopo singo mar warowa. Wach mogik, e piny ma ji omiye nengo ahinya gik ma giloso kendgi giwegi, kaka odiochieng' mokwongo mar juma nolosi, odiochieng' mar auchiel mar juma mabedi leme bende nolosi. Koro jandik lesson wacho niya, ne giloso odiochieng' mokwongo mar juma gileme, gichako giloso odiochieng' mar auchiel mar juma bende gileme. Omiyo kawuono dhano geno odiochiengego ka giweyo odiochieng' mar Nyasaye. Winji, e piny ma ji omaye nengo ahinya gik ma giloso kendgi giwegi, tich matek, kendo ji dhi kuonde mopogore opogore mondo giyudie gik moko, yweyo kuom Yesu kod geno ng'wonone oromo mar waro kendo lokwa ka kuom adiera en gima dhi ataro mar kit ngimawa e anyuola ma wawuokie. Wach mogik kabisa en niya, yweyo mar Sabato pod inyalo yude, yweyo no oketho Joshua no okelo chik machielo. Omiyo ng'ato mawacho Sabato onge, Sabato nitiere mo manyi Ruoth Yesu. Amen. Sabato nitiere mo manyi Ruoth Yesu. Mane wacho bende watieko koro ka wang'iyo chuny mar dwaro malang'. Puonjruok mamit ahinya ma Jayalo Dickson Oduor mar Kachok SDA omiyo wang' kae. Puonj mamit ahinya, kendo gin puonj ma bende pod ang'eni kiwuok kata ibido kiwinjogi kendo kiche kamoro amora ma bende intiere okinyi masani, kendo odiochieng' mangima ka bende thoth gwenge koro tieko kiche odiochieng' mangima. Juma nyien wabiro ng'iyo anena janabi ma ok ywe, janabi ma ok ywe mana Jona, wabiro ng'iyo anena e wach ma bende koro wabiro ng'iyo. Jayalo tiek matoko dala. Erokamano ahinya walemo. Wagolo ni erokamano osiepwa nikech ber wasenono wecheni, erokamano kuom wuononi, erokamano kuom nyithindi ma neno Lolo TV kama gintiere, kaachiel kod nyithindi mantiere ka. Ketre lweti uma gi tekoni ka nyingi duong' nikech openj maler in Ruoth Yesu akwayo. Amen. Erokamano ahinya. Mano bende giko mar kidieny mano mar lesson bende koro ne wantiere kod odiochieng' mano makawani chalo ni mar wuodho geno, kendo koro watieko wadonje kidieny machielo mar wende mago mag pak mabende damiyi ote magi namba makalo piny kanyo mar Jayalo. Inyalo penjo. Inyalo samoro ka in gi medo, samoro bende neno nikech kinde ma wantiere kod samoro nok nyalo romo mondo waler gimoro achiel kachiel. In bende koro inyalo wacho kanyo nembni makadho piny kanyo. Wadhi nyime kanyo to kod wende mag pak romo kendo oko kacha. Kata kamano nyaka wegi wende moko gi sani. Wegi Kadika SDA Choir Migori mwawero ndalo to kod Odongo Family Sweet Forever kata Beautiful City. Mano bende koro gimiyi kanyo. Giwuok e gwenge mag Awasi kocha. Warom kendo bang' thuol machuok kende.